penji kanyo ber ma ponono nobiro tok ka ng'anyo ni ne osetimre bang' mane moneno ka nitiere gima chalo mosruok e kind Raila Odinga kod Jatend Piny Kenya William Ruto. Wawinj pacha Michael Agwanda nyaka sani ka ibet piny tirango higa achiel bang' ng'anyo mar tipo manobag kod joma tindo kidieny mar Gen Z. Sani kama gintiere ka giparo higa achiel, ang'o ma dekel ng'anyo ni ahinya kinyalo pare e higa mokalo? Gin gik mage ma ponono no omedo chwalo majno ahinya higa mokalo? Mokwongo adwa wacho kama Cleophas ni wach mar ng'anyo mar vijana ma Gen Z en wach ma omiyo President William Ruto noloko sirkande. Nokoloko mana sirkande to no otero cabinet ne te dala. Bang' tero cabinet ne jomoko no fall by the wayside, giduogo, jomoko no duogo matin kabisa. Nyiso ni gino mane jo Gen Z ne dwaro mokwongo ni nowinjore sirkal, face mar sirkal kata wang' sirkal nowinjore loki. To aparo ni jatend piny noneno ni adiera gik mane jo Gen Z nowachogi ne nitie gi gimoro manowinjore ong'iye emomiyo noloko sirkal. Mano is very very important. Nyiso ni ne gi succeed kumoro ma kadok gi street do gi succeed. Mar ariyo en wach mar finance bill ma ji duto osewacho ni nyithindo ne paro ni finance bill ni ne nitie gi gigo mane dhi hinyogi. To ok gin mana nyithindo kende, gin kata jo Kenya duto. Adwa mana temo wacho gimoro kama. Ang'eyo ni ji mang'eny osewacho kawacho ni jo Gen Z nobedo incited, jo Gen Z nobedo funded, jo Gen Z notimo magi ma. Adwa mana paro ni ji ni nyithindo mag Gen Z gi are as a result of Kibaki free education. Nyiso ni jogi nodhi e school nono. Gin jok mariek mosedhi e university, mose graduate, makikwa par ni ng'ato emane insight gi. Gik misomogo ginyalo somo kendo gisesomo. Gimbe gineno kuma piny gintie. Gimbe gineno ni mbele nyalo bedo maber kotim magi. Koro king'ato par ni gin nyithindo mofuwo, magi gin jok mosomo kendo jok mariek kabisa. Mar adek en kwang'iyo wach employment or unemployment in this country. Nyiso ni weche mag ndiko nyithindo waneno ka noko ber ahinya, to be poko bedo maber ahinya. Gin gigo ma nyithindo paro ni kok ing'e ng'ato e sirkal, kata wuonu moro ok en MCA, kata MP moro, kata governor moro, to onge kuma dichope. Gigi aparo ni gik ma bene push nyithindo ge mondo giwachi ni to yawa, ka wan ok wang'ere to kare mana ndikwa. Corruption mantie in this country, ma kata weche mag ID, kata weche mag passport. Aparo ka 1 year ago ne kata sirkal nowacho ni nitie problem ka passport ka, makidhi manyo passport inwang'o kata ka ok inyal nwang'o passport within the shortest time possible. Nyiso ni corruption nitie kanyo. Sirkal nobiro moketo changes kanyo, aparo kata ni leadership ma kanyo no change. Magi gin gik ma important ma nyithindo gi ne experience. Nikech ng'ata sani sirkal wacho ni wadwan mondo wa empower ji, wa educate ji, mwatero nyaka oko, idwa teri oko to kidhi manyo passport ok nyal nwang'o. Magi were some of the things mane miyo Gen Z wacho ni gimoro chalo ni rach ka. Kawuono aneno ka President oloso sport national, FKF. Ahinya waneno ka President omiyo police teko maduong' ahinya, kendo pak maduong' ahinya kuom golo Gor Mahia. Aning'e ni kuma bete ni Cleophas pod awora ni gini en adier koso en story. Aparo ni Nyamuri nyalo miso Nyamuri ja sirkal ka gini notimore koso ne gireg. Police nyaka noyombo Gor Mahia. Wach ni nyaka wang'ene maber. Kendo wacho ni historia machiegni kae koka Gor Mahia ok ochopo kata points 60. Otiyo gi 50 goche. Aparo ni wang'ene uru police gi, lakini gitiyo tich maber, owinjore migi pach kendo. Lakini gima wacho ni gik machalo stadium, President Ruto is in record kane en vice president kowacho kaka stadium gidhi losi. Aneno kama Maoma be losi kendo go ero kamano. Takwaya kako kwano gi kendo kawuono ni stadium gi be kuonde ma nyithindo machalo Gen Z gi nwang'o kendo nyalo ringe magi
create talent. Gigi okuwinjiro wacha to winjiro gergi mang'eny. Magi gik ma Gen Z dwaro ni mondo timre nade o release go energy magin gogo. Kwa dhi mbele to aneno kendo moro kendo ma aparo ni nomiyo Gen Z no bire nini and disconnect between the political class, the executive, niso ni jogo marano maringo riembo piny ni to gi jo piny. Nitie sama ka uwinjo ka jo piny ogo koko mowacho ni gini okopar ber owinjore wang'wonyre matin, especially elected leaders, nikech kanyo ogisedhi maber ahinya. Ok giwinj wach jo piny koseyiergi magidhi e Senate, magidhi e Parliament, kata gidhi e National County Assembly. Gigi duto kane obedo together tinwang'o ka gin gik ma ne miyo chungni bedo e weche joma tindo gi sirkal. Ta ahinya dwa wacho ni bang' higa achiel ang'o mosetimore e gigo kata demonstration mane Gen Z notimo. An adwa mana wacho kapok awacho gimosetimore ni ana support Gen Z nikech de Gen Z onge jo siasa mantie parliament doko winjowa. Ana support Gen Z ne debed ni Gen Z onge kata jogo mantie sirkal sani matindo machalo PSS kata CSS moko wanano koyier kakoro matindo moloyo onge ng'ama winjo japiny. Nyiso ni nitie a moment ma the people must take power back to themselves. And it could be through peaceful demonstration. It could be through our public interest. Any wanyalo dhi office ng'ato mowacho ni tiji ni okwadwar okikony jopiny. Ta ahinya adwa wacho ni e demonstration no emomiyo Kenya nitie kawuono, to emomiyo corporation mar sirkal gi Raila Amolo Odinga nobire. De onge dikoro kwang'eyo ka Raila Amolo Odinga ne tiyo gi William Ruto makawuono.